Ya Kwaramogi machiegni e weche manyien e chenro mar oimore wantiere kod mathoth moiko ni duond bura mar ODM. Ano bende koro neno kaka mantiere kod koni kod kocha matiende ni nitiere dhok mopogore opogore mawuok e duond burano, ka bende moko kuom jokanyo mage nitiere kod paro mopogore opogore e weche mag tiyo kod piny owacho, ka bende duond burano bende pod ogonyon ni ok giriwore kod piny owacho. Mago lipona bende wantiere golo dhiambo ma kawuono. Bende jatend piny Kenya William Ruto lose wigo mane otenore kod piny owacho mare, ma bende ne oyaro bade mondo mi onywand ji mathoth e iye kanyo, ka achiel kod bende paro mopogore opogore mawuok e gwenge mopogore opogore pacho kae ndi odiochieng'ni, ma bende gigolo pachgi e wi okang' mar ne gwelo moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Luo Nyanza. Bende wantiere kod weche motenore kod lipot mar jogo mosewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo mosebedi kibago e pacho kae ndi, nyato kod rowere mago mag Gen Z, ka achiel kod sigana mar tich ang'wen mar gin kanye. Omiyo magi weche ma omiyo pek. They are going to join government in their individual capacities. And in none of those resolutions was there a resolution to join the Ruto government. Duond bura mar ODM pod wacho ni okitudore kod welo mag Mbadi, Oparanya, Joho kod Wandai e tend migepe e piny owacho mar Kenya Kwanza. Ruto kao nyuok mane thinge cha to bolo ne jo ODM. To jo ODM gi jotendgi ochakre gi deputy party leader gi chairman gi minority leader okao nyuogno kadhi ga dala kapani mano rwat minyalo pidhi. En siasa migo kae. Ibed ni lemo ma owal e jodito mag ODM nyalo bedo tol matwegi e wang' oganda kendo ketogi e tago maliet koso. Doho puodho ni omak kes ne obila 11 ma itudo kod nek mag Baby Pendo e od gima Kisumu higa mag 2017 e kinde tulo ma tok yiero. Machiegni nyakwara magibedi kode chakruok nyaka giko pod layo mag tudruok gin mago duto ma oyaw kaachiel kod mbui mopogore opogore ma bende yudowa ma bende watwakie kodi nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Belinda Dhiambo, bedi kode chakruok nyaka giko. Ka wachake ni duond bura mar ODM pod omako chung' matek ni jodito 4 magi mane wale lemo mag tend migepe ok ne opuodh kodgi. E oboke mane ore ute fwambo kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, owacho ni pok gibet kod winjruok moro amora kod duond bura mar UDA mar donje piny owacho ma William Ruto. Kata kamano, Ote Odinga no pod nyiso bagni duond bura no ka bende okwayo ne ji 4 go hayo maber e kinde ma gidonjo tiyo kod piny owacho ma Kenya Kwanza. Didi okeo ni gima thoth e bagni ma koro kwako duond bura mar ODM. Mahingo seche 24 nyaka ne wal jotelo mag duond bura mar ODM kaka jotend migepe sirikand Kenya Kwanza adiera pod otamore ng'ere ni en yo mane owal gigo. Kata kamano, jagoro maduong' ma duond bura no Edwin Sifuna katwake tipo mar Citizen okinyi ma tich ang'wen ne okirore mabor kod welo makamago. I am not ODM. The party chairman is not ODM. ODM is a movement of people, over 5 million Kenyans who are registered members of ODM. He said they are going to implement the bottom-up transformative manifesto. And yeah. I can assure you Mbadi has no idea what bottom-up means because he's a member of ODM. I know him. So for us, we needed to have a conversation first, to have a document that says, this is what we're going to do and this is the priority areas. For ODM, our priority areas have never changed. We are a pro-people party. Sifuna medoni jolupo gayariyo maduond burano, Hassan Ali Joho kod Wycliffe Oparanya kachiel kod Jakom ODM John Mbadi to kod jatend James Opiyo Wandai no tudre kod jatend piny Kenya William Ruto e welogi ma ODM ne onge kod duol. I read the resolutions of ODM as passed by the joint PG and NEC, and in none of those resolutions was there a resolution to join the Ruto government. They are going to join government in their individual capacities, and we don't begrudge them. In fact, I wish them well. But for you to conflate and say that this is the decision of ODM or that ODM has joined a party or a government, you have to show me a document. Because when there are negotiations to form a coalition government, and these two, luckily for me, both of them are lawyers, there has to be an instrument that lays out the nature of the relationship and what we aim to achieve together. Eote marane ute fombo. Odhiambo makawuono, ogai mar ODM Raila Odinga bende omako chung' mana kaka mar jagoro mare Edwin Sifuna. Odinga lero ni kaka duond burano
onge ogirimiti magin godo mar tiyo kod duond bura mar UDA, kendo medo ni jokanyo mag ODM ma owalo lemo mag jotend migepe ne ok opwodhi kod duond burano. Odinga kata kamano dhi nyime mar kwayo ne jogo ma owal hayo maber e lemo ma omigi, gino makelo bagni e chung' mar Odinga e welo makamano. Welo makamano bende jo od bura mag ODM moko kwedo, ka giwacho ni buche duto magisebedo godo ne onge winjruok madonjo e sirikal mar Kenya Kwanza. Korka kore, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ochawo welogo kokoni ne ok odewo dwaro mar chike mapachoka. He completely refused to listen to the issues raised by Kenyans, and instead he raided the opposition to appoint cabinet secretaries in a bid to weaken oversight against his government and to gain cosmetic stability to consider the next general election. No Gen Zs were nominated in this cabinet. No gender rule considered, thereby discriminating on women. Persons with disabilities were not considered. The only disabilities which were considered were mental disabilities. E jumbe ariyo mokalo, ODM osebede akirikiki ka jokanyo nyiso paro mopogore opogore dwaro mar tiyo kanyakla kod sirikal mar William Ruto. Gavana Masia James Orengo osebede lai mbele ka okwedo magir paro makamano ka okone ka olemo e sirikal biro chalo gi miel e liete jogo mano wito ngimagi e ndalo mag ng'anyo. We cannot kill our people, and the time when we are mourning them we are looking for officers. That cannot happen. We must first deal with injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin to see that justice is done. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction. Komachielo, Senator Masia Oburu Oginga to ne onyisa yanga ni nitiere ber ma duond bura no tiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde mar rawere osebedo kang'anyo kendo kelo liet mar siasa e pachoka. We as ODM, we have our policies, and ODM has decided to go for talks to negotiate in a wider so that the next government being formed after this cabinet has been dissolved is a government of national unity. And we want to find inclusion because largely the rest of Kenyans, apart from the two communities, have been excluded. So there must be a way of inclusion. And even if people want positions in government, me, I don't want any position. Eotegi magmor kod ilewelo magge etend migepe jaod bura ma ogwel John Mbadi, jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi to kod gavana machon Mombasa Hassan Ali Joho duto ne ogoero kamano ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kuom gino machalo choro nyingegi e welo makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Golo ma jotend ODM e buch jotend migepe medo nyolo paro mopogore opogore kama kuom josiasa kod jolony koni samoro ODM nyalo tomo pigo dheru kendo ginyalo biro bedo gi pek poni jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime kod tao piny e yo ma jopiny nigo gi to. Jonon siasa bende koni Ruto temo mana resore e yor siasa kaluwore kod midhiero mosebedo go chakre ne okaw loch. George Batine loso kod moko kuom jonon siasa kendo koro omiyo mathoth. E kinde ma paro mopogore opogore medo wuok kaluwore kod gwelo Ruto e jotend migepe kendo walo ODM mamulo koting'o migawo mar omenda manyowale John Mbadi kod mano mar teko manyowale jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi. Jolony, josiasa kod jonon siasa koni ma nyalo keto ODM kod tende kama tek kendo ODM nyalo po ka otuomo pi godheru. Aneno ka mudho ne mbele maduong' kabisa. Ifagi ma Ruto timo. Ruto kao nyuok mane thinge cha to bolo ne jo ODM. To jo ODM gi jotendgi kochakre gi deputy party leader gi chairman gi minority leader okawo nyuogno kadhi ga dala ka pani mano rwath minyalo pidhi. Oken samane ji dhi ng'anyo, samane ji dhi e pap, ji nok dhi e pap kane ng'anyo ni jaluo kata jo ODM ok nie sirikal. Ji ne ng'anyo ni ngima tek, ni uchumi mar Ruto ni to sego piny dusla. Koro ji ne ng'anyo dwaro bendo yud lokruok. Shida ma jo Kenya nigo duto to gin shida ma
sani okete wi mbadi kendo higa mabiro pod wadhi ng'anyo to mbadi ne mabo ng'anyo ne ni mondo dog dala nikech budget ma higa mabiro pod bedo mna taxes unless ni Ruto yie ni mondo o change kaka otelo ni piny to ka ina Ruto machon jande to okero jaluo wakanyo mano sum jaluo ema wacho ni jini dongna keto nung'ato. Okil Willis Otieno koni manyiso ni ODM chal ka gima wigi owil kod gima ne omiyo oganda ng'anyo od bura ma Embakasi East Babuino to koni na welono ma oket kaka egu ne oganda luo. Sani jok bi ywak ni Ruto kende jibro ywak ni Ruto gi jo ODM koro medo no osuru to andaye ma koro mi kar energy minority leader mar ODM dwe manyien ika parga ibiro bech mafuta koro sama ne jopiny di ywak ni Ruto ame medo no bech jibo wacho ni ang'o in gi wandaye umedo nwa bech mafuta gima nomiwa no ok ber nikech en mtego finance kache matimo collection mar pesa last financial year ok nwa collect 270 billion sani pod wadhi fall short of it sasa magir finance bill ni kabiro seche ma finance bill mano biro mano thekoni kendo dhi duogo ng'ama idhi go en ng'a Mbadi kose go Mbadi koro wacho ni onagi un manwa miyo gini un manu go piny koro sirikand Ruto ni en sirikal mosegore piny moko nego bed ni wa support. Willis koni poni sirikand Ruto kotimo gima moro jopiny to kuong mar jopiny kachiel kod piwang jopiny biro dhi nyaka ne jokanyo mag ODM. Ka ODM koro chopo kuma dhi support gik makelo rem or lit ne japiny ODM dhi bet gi tich matek mbele koni tich matek nikech jopiny bro wacho ni ODM ma en chama mane gigenoge sani koro biro gi policies onie sirikal makelo ne lit nokelo ne girem dhi bedo gi baggage mang'eny sigo moro maduong' dhi osekete tok ODM madhi ture to mano kok girango to giwode yudo ka mbele kucho weche dhi bet negi matek. Ngire Alfred Omenya koni gwelo mar jo ODM e buch jotend migepe samoro ok dhi nyago lemo kaluwore ni ji mamoko mani kod duol e weche mag omenda pod gin mana mago mane jatend piny William Ruto ochako go piny owacho mare. En siasa migo kae to bende weche mang'eny mane jopiny dwani mondo telo ni olos ng'eny gi ne gin weche mag omenda kendo weche mane ni finance koro mane mokawo omiyo jo ODM to penjo mwapenjre en ni weche mag omenda kuonde duto ma iwacho weche mag omenda bende jaluo nigi control kata kiwacho ni budget ng'at mane mochung' ni budget e parliament en ng'at Ruto no. E kinde no Willis Otieno koni kar mondo ganda luo bed mamor gi lemogo owinjo gi penjre to en ang'o ma migepego biro kelo negi. Ber mane madhi biro ne joluo mane gima nyaka wapenjre wadhi lemo ne yawuotwa go mondo kony biro gi policies manya konyo oganda to anto gi kuma neno ni kata lamo no ok bichopo to ok bichopo nikech ni Mbadi ok oromo tich no nyalo tiyo ok ni wandayo ok oromo tich gi nyalo tiyo en mana ni policy ma gidhi tiyogo manifesto ma gidhi tiyogo gidhi tiyo gi manifesto motow mar William Ruto. Kakoro wang'o keti mar neno kaka tend William Ruto biro bedo bang' chugo manyien buch jotend migepe penjo en to dipo ni ODM odonje dero mosewang'. George Bati, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod lipode makamago eni jodito mag Azimio la Umoja koro to ni jatend piny Kenya William Ruto owuok oko matieko mbi mag duond buche mag siasa e pacho ka. Jatend Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gilande mayande oramo ni kata nade tok gidonje sirikal ose Ruto kuom monjo kendo rwako moko kuom jotend ODM e piny owacho mare. Kaka jafabu marwa Eric Owenga lero jotelogo onyiero tend ODM makoro ikore mar tiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza. Odiochieng' achiel kende tok jatend piny William Ruto gwelo apisas madito 4 mag duond bura mar ODM mondo bi okonye tayo piny owacho mare. Kalonzo Musyoka notelo ne jotelo mamoko mag Azimio siem wang' Ruto kuom kawo okang' makamano. Bang' bedo koromo margi tich ang'wen ni Roma bende Azimio koro ng'iyo go kaka gibiro chiedho tok yudo buok ewi lokruok mar siasa ma thurka
Kweth ni lero ni Ruto pod dhi mana nyime gi tiyo e ataro mar chik. With this move, he has attempted to destroy multi-party democracy and seize control of the parliamentary system. Additionally, Ruto is working to silence the voices of the opposition, both inside and outside of parliament. Ruto's continued cannibalization of political parties. He's done this to Jubilee in the past. He's now doing it to ODM. Goes against the letter and spirit of the Constitution of Kenya. Kalonzo gi Lange oramo ni gibiro chung' motegno kendo ok gibiro rwako paro moro amora mar tiyo gi Ruto kata kodoko ne achiel kuom duond buche magi mano ODM oseketo tiende e yo mar tiyo gi piny owacho. The simple truth is we are not interested. And if you want to put it in the first person singular, I am not interested. We reiterate that we will neither support nor take part in the proposed broad-based government of national unity. We believe that it is the greatest betrayal of Kenyans and especially Gen Zs and the millennials. And Azimio will in any case not accept any positions from this administration. Because Azimio has already taken a position, and our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions. Mainen twak gi jofwamb weche mar ariyo mar riwruogni ka duond bura mar ODM onge. Gino mabende nyuolo penjo ka ODM mabende otele gi migosi Raila Odinga pod chunye ni e riwruogni. The coalition as of today has not received an indication or a notice to the effect that ODM will be pulling out or are pulling out of the coalition. If that happens, we'll deal with it at that time. Kinde romo mar Kalonzo gi Lange, migosi Wycliffe Oparanya mane ogwel kod Ruto kaka jalno mabiro chung' ne tend migawo mar riwruog Saga noyoro kata kamano ne owuok tok kinde manok. If there was any offer made, then it was made to one of our constituent parties, ODM, and as to whether they have accepted it or not, to whether the nominees will accept it or not, you have asked about Oparanya, we leave it to their conscience. But our side is the side of the people of Kenya. That is where we stand. Kata kamano maling'ling wacho ni jatend piny William Ruto podi oliero lembo mar Attorney General gi mano mar tend migawo mochung' ne riwruok mar pinje Afrika ma ugwe ne Kalonzo kod Lange to giikre mar chopo e twech achiel. Wenge duto gie sani ng'iyo kaka riwruok makwedo piny owacho mar Azimio la Umoja biro dhach tok apaka maduong' gie sani chal kama goye tok jotelo mongirore ODM nyiso ranyisi mar tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto ma bende gisebedo ka gipingo mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche matenore kod mane jatend piny William Ruto goyo debe ne jatend migawo mogwel mar arita Ngire Kithure Kindiki motone puoth mare e od bura. Ka olose kaunti mar Tharaka Nithi e kinde yawo chindo mopogore opogore mag dongruok, jatend piny bende opoyo Kindiki kuom kedo aching' kod jonjore mag Al-Shabaab e kaunti ma Lamu. Mabiro kinde ma josiasa osebedo ka seyo okang' mare maduogo Kindiki e piny owacho kaluwore gi kaka obila ne onego jong'anyo. Chris Owino nigi ler. Juma achiel motelo ne chenro mar goyo kogno, jotend migepe mogwel kod komiti moyiedhi mar od bura, jatend piny William Ruto okwalo ne gi ng'wech kendo goyo debe ne Profesa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki aendelee asiendelee? E okang' mar neno ni komitino ma otelne kod spika mar od bura Moses Wetangula omiyo Profesa Kithure Kindiki tik e telo ne migawo mar arita kuom thuolo mar ariyo, Ruto opako Profesa Kindiki kuom riembo jonjore mane sando jodak manyandwat ma ugwe mar Hoho mar Okak. Kulikuwa na watu wanaitwa bandits. Walikuwa wamesumbua watu wa Baringo. Hata shule ingine ilikuwa imefungwa miaka 19. Huyu jamaa amefanya kazi mzuri mpaka hizo mashule zimefunguliwa. Edwoko mare ne josiasa mag Azimio, riwruoge makedo ratich oganda kod rowere mag Gen Z mosebedo ka sayo Kindiki kaluwore kod nek mag ji mohewo 50 e kinde ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda. Ruto owiro Profesa Kithure Kindiki kod moma ng'we ng'ar kuom yweyo jonjore mag Al-Shabaab e kaunti ma Lamu. Mheshimiwa Rais, umefanya vile inastahili. Umefika pahali unapendwa, pahali unaungwa mkono. Katika kura iliyopita, Tharaka Nithi ndio kaunti ilikuwa namba 1 kupigia wewe kura katika Mlima Kenya. Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo, you are in the right place at the right time, serving the right people for the right reason.
huyu Profesa Kithure Kindiki ni mtu shujaa, amefanya kazi mpaka wale magaidi walikuwa wanatusumbua kule Lamu wametoroka. Ka oloso e kindeno, Kindiki opako jatend piny kuom riwo oganda jo Kenya ka osingo matiyo gi chuny achiel e konyo piny owacho keto tim agenda mare. And thank you for uniting our country. Sasa ni wakati wa kazi. Jotelo go ne twak kod jopiny e kaunti ma Tharaka Nithi e kinde limbe mar yawo chenro mopogore opogore mag dongruok e kaunti no. Chris Owino, Ramogi TV. Wang'ado tong' wadhi Migori. Moko kuom rowere kaunti wa Migori owacho ni giwere kod ng'anyo mar kwedo piny owacho bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo jawuot Luo moting'o jakom mar ODM John Mbadi, jod bura ma Ugonja Opiyo Wandayi kaka jotend migepe. Jo Juma nigi ler. Welo ma jotend migepe mane otim kod jatend piny Kenya William Ruto ne ochutho ne jokanyo mag ODM ang'wen ma oting'o jakom mar ODM John Mbadi. Welo ni osekelo paro mopogore opogore kokuom oganda e piny Kenya mangima. Gimotimore Kenya kawuono en Pentagon ma 207. En mani koro biro in a unique way ni koro Ruto ma president to Raila koro dwa konye. In fact, wawacho ni kero sani waneno kwa chiegni gi Kanaan, wane dhot koro dong mana ni wadonje bedroom. E seche moko kuom oganda koro nyiso morgi, moko kuom oganda bende koro wacho ni owegi nono. See, kama Wakuria, we also part and parcel of ODM. We're also asking Kombo, requesting Kombo, as is the Excellence is going to reshuffle the PS, he considers. E kaunti ma Migori, weloni ne okelo mor kuom oganda kaachiel kod kata MCAs ma bende nyiso morgi bang' jokanyogo mag ODM noyudo thuolo kaka jotend migepe. Mora hinya nikech mokwongo ma is the first time in history mar Kenya ma jo Luo nation oyude kom maduong' ni. Uwacho nang'o? Koro kuom wachno wan e tok John Mbadi Ng'ongo. Raila, Baba, plus Ruto, plus John CPA Mbadi is equal to pure accountability e docket no. Wakawo thuolo mar congratulate Mbadi, ang'eyo ni en gi lony mamalo e yore mag omenda kendo koro sani Kenya pesa yore mag omenda, gige mag omenda go dhi timore yo makare kaka jopiny dwaro. Kuna Hassan Joho kutoka Coast, kuna pia Oparanya na Wandayi. Distribution ya hizi position inaonyesha kwamba baba hajakuwa na selfish interest kwamba ni one region. Sisi kama watu wa Migori, we are ready to support them. Moko kuom rawere kaunti ma Migori wacho ni sani koro gidhi e ng'anyo nyaka chi jatend Raila Amolo Odinga koro kongi ne gidoge ndara. Sama wagike ni ng'anyo pod wa paro wachno kwadhi mbele gi ng'anyo nikech koro wan wadhi post ng'anyo nyaka chieng' chairman marwa kaachiel gi party leader nyiswa way forward. This power. Wow. Sisi kama jenzi wa Migori tutakuwa na maandamano until baba atuelekeze penye tutaelekea. Kwa sasa hivi hatutakuwa na maandamano tena. Okulonjo jo Luo kwau. Nyoro nyantiere West Kanyam kago nya wuo kodu gik manya wacho kawuono timore. Akwajo Luo ni wawuogure barabara. Wasagore ne Kenya. Ignigi te koro matok lwenjo wuoge uru jothurwa. Wadhi loso sirikande nyaka 2032. Wan kaka koro dhi timore koro mbele kuro koro wake. Kata kamano gidwaro mondo koro piny owacho koro we thuolo jogo mane omaki e kinde ng'anyo kendo ket maino e bero chuny ma pacho kae. Nikech isetimo magi pod wakwayi kendo wakwayi ni yie iwe jowa manyo maki e ng'anyo makisewegi kaka rais wabiro neno tie mari ni tiyo to kopo ni ok iwegi te e ginyalo neno ka jensi pod duoge yo ka pod ok waoldo pod wadwaro ni tim gigo mabeyo mabende nyalo moro wato wadhi mbele gi Kenya mayom kaka nwadhi chon. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. E wach mara chalo kod mano odiochieng' mar ariyo jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja ne odhi nyime kod nyasi bang' Opiyo Wandayi men jaod bura margi nyowal kaka jatend migawo ma teko. Kotelne kod jotend rowere mag duond bura kaduny siasa ma ODM bade ma Ugunja Sylvester Owino gipuoyo okang' ma jatend piny mar yiero Wandayi. Bende giyango ni gin gigeno ni Wandayi ibiro podh kod od bura nikech en gi lony moromo. Gimero ni gin gigeno ni yudo gibiro do jaod bura manyien mabiro telonegi e yorno makare kaka Wandayi ne timo.
Wan gi geno kuome kaka jo Ogunja no kaka nyotiyo tich maber Ogunja pod odhi tiyo tich maber ni jo Kenya te. Kata mana kopo ni wadhi nwang'o MP moro mabro biri lo Opiyo Wandayi to bed machal go Opiyo Wandayi nikech Opiyo nyacha waluongo nuon mogo. Opiyo manyacha pidho wan badi wang'eyo ni dhi tiyo maber kabisa nikech makwongo kuono onge ng'ama lo wanda badi e Kenya ka. Dononge. Koro an gima wacho ni jo Kenya wabedu gi kwe. Anakwe mano Opiyo Wandayi. Kikidhi kanyo kendo ubende olu piny. Dhi kanyo kidhi tich ni jo Kenya te. Kikitin jo Ogunja kende. Madi nyochwa winja kicho chiwuoyo e parliament. Wakwayi ni mbadi koro sani koro gini ni lweti ni wono kebe. Rangie matut kaka wanyalo yudo pesa i banks kaka inyalo holwa pesa. Wandayi wibende wakwayi ni stima kik wakoso Ogunja. Pi bende medre. Ne Oparanya nyomi waziri. Oparanya banks bwana oduoknwa rates mag holo piny. Nyocho woga dho kuon oko sani uni gini. Kadhi nyime eni rowere ne ochano bago wuoth mamuol motis kaka Mashujaa Wetu March e chuny boma ma Nairobi kaka rapar ma jowetegi manowito ngimagi kinde ng'anyo. Kata kamano chenrono ne ok odhi kaka ne gichano bang' apisas mag obila keyogi. Ma itimore ka riwruok maneno ratiro mag oganda Kenya National Commission for Human Rights yango ni kachop tich ariyo jumani ji 60 osenegi e ng'anyo mosebedo kadhi nyime pacho ka. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidilero mathoth. E chuny boma ma Nairobi, rowere ochopo korwako tisede marochere kendo ka giting'o mafua makwar. Magi gigo mane gichano tiyogo e chenro makawuono mar rapar ni thuondi mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pacho kae kuom dwe achiel kochopo kawuono. Kata kamano, chenro no nokotimore kaka nochan kendo nolokore tuk oyieyo gi paka. Obila nochopo koikore kendo bayo iro malungo wang' kata tear gas canisters mar keyo rowerego. Ka giloso, gikwedo teko mathoth ma obila osebedo katiyogo kuom jong'anyo kendo gijiwo jowetegi mamoko mondo wuog oko mar dwaro telo makare mar ni ma en mana okang' mokwongo. It's been clear time and time again that the police are not here to enforce any law. They are here to enforce orders, and that's what they consistently have been doing. And we don't expect so much better from them genuinely. This is so wrong. We find this is bullying, basically. Chasing away people, beating them with their batons. We're so unhappy, to be honest. We need numbers to come so that we can be able to spread the message that we cannot continue in this state of governance. We want change. Paro mar moko kuomgi en ni mondo tarik 25 obed odiechieng' mar dhialo thuondi manowito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 dwe mar 6 higani. Gimedo ni gisebet ka giwuok oko mar kedo ne ngimagi makiny. June 25th was the real National Heroes Day, almost equal to the Mashujaa Day that we have for 1963. So many heroes died trying to picket and present petitions to authorities to make them understand that this country belongs to us. They are mismanaging this country. And I remember that day in Parliament, the biggest conversation was we wanted to reject the finance bill because it was too punitive on us. It is our future that was being auctioned, and it is our future that we are fighting for. Kaluwore gi lipot mar riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR mar tarik 23 dwe mar 7 higani, kwan jogo mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pachoka osechopo 60. Jogo moseyudo hinyruok gin 601. Kwan jogo mosemaki osechopo 1376 ka jogo moseteki koro ochopo 66. Kata obedo ni rowere ne ochano chenro mar rapar ne jowetegi mosewito ngimagi e ng'anyo ma e kaka chuny boma ma Nairobi ne chalo kawuono. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto walo Douglas Kanja ne lemo mar ogai mar obila e pachoka. Kanja yando gwel mondo mak lemo ne yor kojolo bang' ja Faith Koome ne gwe tao. Gikone to koro jatend piny oyang kaka jal ma owinjore omak lemo ne yo mongirore. E kindeno bende apisa ariyo magin Gilbert Masengeli kod Edil Kipkoech ochamo maka ka jolupo gai mar obila. Masengeli kod Kipkoech omilemogo bang' duol ma tayo obila e pachoka dayo dhogi kanyakla kod ji mamoko manyocha oro kwayo. I, Eliud Kipkoech Lagat,
do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya. I, Kilpat Masengeli, do swear that I will be faithful, I will subject myself to the Constitution, all acts, orders, and regulations now or in future. Recently, we have been challenged, and many a times have been called upon. Chief Justice, where are you? People are dying, people are being abducted, people are being kidnapped. And I'm like, look, in the judiciary we sit and wait. We don't descend into the arena of the disputes. We can't go to the streets where others can go. But we can state the law and say what the Constitution says and what the National Police Act says about arrest. Every life matters, and it must be brought through the due process. Makwaramogi kalore kod weche motenore kod jatend piny Kenya William Ruto kod Douglas Kanja ne lemo mar ogai mar obile pacho kaendi obro kawo yweyo mokwongo. Kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Oimore. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ramogi erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro mar Oimore. Kadhi nyime en ni keto winjruok oko mar doho e kind jonyuol mag Kennedy Onyango. Nyathi ma jegni 12 mane ochiel gi magine kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda Rongai otore kendo. Koro bura iduoko kende doho mambita mabiro chako winjo juma manyien kama en bang' ka jonyuol mag Kennedy gwenyore paro e wi ng'ama nigi ratiro mar iko nyathigino. Kendo manyiso ni ringre rawerano podi biro medo budho e kar kano ringre jomotho nyaka chieng' doho mambita tiek chenro mar winjo burano ma kendo gigol ng'eto mare. Aliano mathoth. Kata odoko ni doho mambita kokalo kuom jang'ad buche Nicodemus Moseti ne ogolo chik ne familia mar Kennedy Onyango rawera mane onegi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mondo mine odhi otim winjruok kendgi oko mar doho e wi ng'ano madhi iko nyathigeno. I am aware that this is a family matter.
So I'd want parties to explore mediation because even as you persuaded the court to proceed to hear this matter, that is to hear the main suit, I know that it may take some time. So I'd want to, first of all, you to engage. I am aware that the bodies are at the BOG, and the bill will keep on rising, and then come back to me, tell me that we have agreed. Mind banka won Kennedy Denisho Kinyi, no dio makubura doho mambeta, mono mine miring nyathina no dio wiki, banka men nyathino Josinta Nyango, ne okelo ringre mondo miyo dio wiki, kama sengre chularo singa kama ne okende, bangwere kod wuon parge machon Denisho Kinyi. Keto winjruok e kind jonyuol nyathino ne ochiki ni ne idhi time doho ma Homa Bay kendo ne idhi telie gi jathek ma doho ema ne dhi chiwo ka okinde mag-gi bende doho ne ochiko mondo odhi otele chenro ma kamano ma ka keto winjruok ne otamore to wachno ne idhi duoke doho ma Mbita. I'll give you a date, I'll give an order for you to appear before the Deputy Registrar in charge of mediation at Homa Bay within the shortest time possible so that we can have this matter come to a close. Kata kamano bang' romo e kind Josinta kod Okinyi kaachiel kod okindegi mondo mi winjruok ne obedi ni ng'ano madhi ko nyathino. Winjruok ma kamano ne otore kendo manyiso ni wachno kore duoke nyim jang'ad buche ma Mbita Nicodemus Museti mondo kore modhi winj burano ma otieki mochwe gol ng'eto mare. File mar burano kendo kore duoke doho ma Mbita bang' keto winjruok oko mar doho e wi ng'ano manigi ratiro mar iko Kennedy tore e kind jonyuol mage. Magi timore ka ringre Kennedy to pod biro medo dhi nyime gibedo kar kano ringre jomotho mar Osud Rongo bang' ka doho ma Mbita ne ogolo chik mondo mi ringre no endo ogol e kar kano ringre jomotho ma Suba Manisindo ka itero Osud Rongo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wach machielo motenore kod doho ma bende osebedo kwaluwo kuom kinde en ni doho ogolo chik ni komanda 11 mag obila mitudo gi nek mane otimore e kinde tulo bang' yiero mar higa ma 2017 ibiro somnegi ketho tarik 3 dwe mar 10 higani. Obilago mitudo gi nek ma nyathi mane otho e kinde no mano Samantha Pendo ibiro mi thuolo mar yie kata dagi ketho. En chik ma ogol kod jang'ad bura e doho mamalo Justice Kanyi Kimondo ma oyango ni tarik 3 dwe mar 10 higani ibiro som ketho ne komanda mag obila ma itudo gi nek mar nyathi ma yande onegi e ng'anyo Kisumu ma ong'ere kaka Samantha Pendo kod ketho mag rocho ratiro mar oganda. Komanda mag obila go ma nyingegi oyang kaka Titus Yoma, John Chengo, Benjamin Koima, Benjamin Lorema, Volka Edambo, Cyprian Robwakio, Josephat Sensira, James Rono, Lima Kogei, Mohamed Ali Guyo, kod Mohamed Ba, itudo gi ketho kidienje 47 mag rocho ratiro mar oganda e yor nek, sand kod bembo e tulo mani omuoch e tok yiero ma 2017. Baby Pendo ne en nyathi mane jadweche 6 kende sama ne owito ngimane. Nonro mar osiptal nogolo ni Pendo ne otho bang' wito remo mang'eny e wiye ka gocho mare ne itudo gi obila mane rik timo apedha e kar dak margi Manyalenda, Kisumu tarik 11 dwe mar 8 higa mar 2017. Jonyuol Pendo osebedo karito gi geno mar yudo ratiro kotenore kod nek nyathigi kendo girwako okang' ma ogai mar jomin wach okawo mar neno ni okawo okang' kolure gi chik ne komanda mag obila go ma itudo kod keth mar rocho ratich Baby Samantha Pendo. Achijego koro ibiro miyo thuolo mar yie kata dagi gi ketho ma itudo gi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Machiegni nyakwaro magwadhi e sigana ma tich ang'wen ka tich ang'wen mar Gin Kanye. Nyakwaro mga juang mana kaka juma wakelo ni chendo mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni Andrew Olima Nyakuna. Olima ne en ruoth kata chief ma humbe lach kuom tich mare e kaunti ma Migori e kar ching'od bura ma Nyatike. Olima otiyo e Kadem kuom thuolo mar higni 29
Kendo Walter Nyambaga miyo sigand Chief Olima Rabondo mangi Kiraon. Andrew Olima Nyakuna, Ruoth Marabondo, man kod Kiraon, mabuche mage mag tie yath, ne nyaka we oganda ka ae kod pogruok. E gweng' Manyandagi sub-location mayudore got Kachola Ward, e sub-county Manyatike, anie nyamburko kenda gwenyora kod saa mar donjo ka Chief Olima Nyakuna. Wadonjo gi nyidho, kendo wayudo rwak manimba. Mpaka chakore kendo ruoth miyowa kaka ne ochako sombe bang' min mare ne puse piny ka e higa mar 1959. Asombuni kusom primary school Karumu up to class 7. Akalo kanyo CPE. Why am I the last CPE? Adhi Nakuru Day Secondary School. Tigo form 4. 1979. Ruoth kono wani ne odhi college Manakuru somo laktar marakore kod choke motwo. Kata kamano, chunye ne ok mor kod kit somo no koluwo ni ne ochune godo. Faculty ba nitiere na emano kadwar. Nitiere miluongo ni physiotherapist. Yes. Akono kana chokore gi choke. Na wuok adhi Eregi TTC. Eregi and 12 kilometers running away from morning nyaka sare uki. If I fail not to go, negi pa mata vidujua kona hagigo. Ruoth nochako manyo tich yodho wadh Nam Chumbi. From there, I came back home. I live in Mombasa. At the African Safari Club. As a kit officer, then I came to receptionist because I knew and I can speak fluent German. In Africa Safari, I came to Koneka Dukupo, you go on the spot. And was sacked. At your Mombasa, at your Nakuba, they were before. Kenya Farmers Association, at as a clerk. Olima ne koro chako winjo ni piny ipogo, to ma ne biro kod telo, omiyo wuon mare ne ogwele mondo mi obi otem hape. By then, they were a giant East Kadem. Most stretch from Lake Region to Migori County, Isona sub-county. Kuru they were subdivided Kalero de, Wadon Kaler. Then Yandago we Kaler, Yandago Don Kende. And I was subdivided into two. Me and I was saying full sublocation. So my father told me, just come back and I apply for this thing. I came, I applied. I was elected. Olima, ne manaja igni Piradek, ka oyudo lai mar bedo ruoth. I was between 36 there. I was so much secretary with that duty. Tijinaka through Kalam. Ruoth wacho ne kata ne otin kamano to ne isonyo ne rieko kod jogo motelo ne kendo ne konye mokalo. Tiyo meru gi wuoru very challenging. To your friends very challenging. Because you have to nakitiga kill through consultation. You know, being a bit of chief, it of professors, it of doctors. For you to decide a arbitration case, you give the elders to decide. Mana kaka ruodhi mamoko gikoni bura mar yalo lo tek ka nyiedho rombo. Kapok idhi nyaka ing'e which category of land case midhi any education concern, any surveyor, any registry. Then from there, if you record time, you come back to in your house to pray for the Lord. Bende okoni mako ng'ato ne ok chande makmana ni chik ne nyaka bedgo mager. I just summoned them peacefully. Come, be an officer and go to your house. To be humbly. From there, that got to get whatever king I go. Anybody case majaka. Inge, what him now? Nini konya, akoni kakaba konyi. Wadeka police was a team get karate right. What two way katakaba to away. Olima, bende koni yalo joma ose umore onget. Kaka dhako kod dichuo ok yot kata matin. Why don't you just go and put yourself in the house? Yeah. Go compromise with them. Ruoth wacho ni boka ne mako mana jokugwen, jogo mayombo kod chame dere, to kod jonjore matama ma wengegi okolo kudho.
Magiluong ni miscellaneous pit offenders. Magro del tika. Achwara ngarngona kwalo bel edero. Ena notorious kwalo ka papa piedero. To namye yudo no goe. Bing igane najiko outside. Koro kego jado ni udwa de gonya peor. Kora na koria. Let the law take its own course. Olima Koni ne en kod yudhe ma tijgi tek nyowuoyo, kama oting'o Marire Benson, Duka Ng'ang'ni, to kod Opio Dut, kendo yudhego ne konye Olubuka kuom jonjore e barasa. I was an youth very arrogant. Makimi opportunity 30 minutes onego ng'ato. Kwanika niya given for discipline under disciplinary ground. On this one ground ade Chief Olima Nyakuna wacho ni jochwak kamuna ne bedo osiepene, kata kamano ne otiyo kodgi machiegni e gayo math masasa. You cannot give a permanent solution to Gino. And you control, if you see, because you just take a in real sense, police. Ruth kwanonwa kidongruok mane osunde jodak mogero moting'o kar tiegruok ma en sikul sekondar manyandago, Chamachichi, Miroche e kind mamoko. Kwa chaka Nyandago secondary exist kendo excel adhi Chamachichi okalo thur mana education wise achako Nyandigo primary school o excel kaduo dispensary Nyandago ko dispensary wane mwachao gimiluo iye unakunyo iye unadi Kaloi dam Nyandago dam okoni tudruok kod DC kanyakla kod Dio mare ne ber e Migori kanyakla kod Nyatike. Kadiso inse do this we go. And we don't have anything to say ni utaitwa. My friend unatakana pahali. Don't complain. Direct. All the requirements mangi wanatimo te. Because this was my best friend. D was my best friend. Chief, wacho ni onge achich mane owe korio. Ni mano ne nyalo miyo bura wi kata mana in chief kamano. Kisemaka culprit kikwe korio. And this is what I've never done. Ki wuok kode mi we korio ka jongene mi omi millions of money. And for sure, ki jodagi di manye onya olango moringo molal. Family members ma kindi wa post ni kenyi sema kiteri kan. Kiro kanyi sewe koiro lal. We are in for it. Oyuago rok ni kao pande mar chwalo ikinyime. I'm praying for the Lord Jesus. I can't wakao kipande machanane. I could have done a lot. Kumwagikeni. Kurikawa ni wisdom to work. Nyakwara Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende sigana ni osemori, kendo chunyi koro geto kata mana bedo kebe mar kor gweng'. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, Wood Koweru, thun kaji dhi, kendo kaji duogo. Oriti masane. Erokamano Walter Nyambaga wuoro chief miluongo ni Chief Olima Rabondo man gi Crown. Chief wacho ni joma kwalo gwen gin petty offenders, mago jok michwado. To wecheri maber, jok makwalo dero ma wacho ni nitie jakuo ma mondiek mane kwalo bel keto piny ochwado oriere. Erokamano thuon ka ji dhi, thuon ka ji duogo e sigana mamit machal kamano. Ka wadhi nyime weche mag ohala, bad piny owacho mochung' ne kano muom mag wegi pok okawo midendo ni unclaimed finance assets. Kendo koro gikoni gin kod kwano muom maromo shillings bilion 62 ma wegi pok okawo nyaka sani e pacho ka. Kane giloso Mombasa romane gi bago ma tigo ruodhi kaachiel kod jolup gi yore mag luondach pesago, apisas mag riwruogno koni kwana tambalo maduong' mar pesago gin mag jogo ma pod ngima ma ok mago mosewito ngimagi kaka oganda mathoth paro. Gikoni gigeto ruodhi kaachiel kod jolup gi e chenro makamano mondo mi gichwal ote makamago e kor gwenge to chutho e kinde magibiro bagoro mopogore opogore mago mag baraza. Ma en bang' yango ni oganda mathoth osebedo ka chandre nikech gionge kod omenda kako machielo to gin kod omuom mathoth. In cash, and we felt it's important that we partner with other government agencies as a government agency so that we're able to sensitize the general public on what we do
and how people can claim these monies. Kwa nafikiri ni watu wamekufa, wameaga. Lakini kuingia huko hata nimekuta pesa mingi sana ni ya Gen Z. Wengine tu watu wanaenda kuweka deposit kule kotini for cash bills, ukililiziwa unasahau deposit za maji, wengine hata ni shares wanunua wakasahau. Na kwa hivyo kitu ningetaka kuambia hata wale vijana wa Gen Z, even Gen X, even millennials, even baby, every generation tuko na pesa yao, wale wako hai, na pia tuko na wale waliaga, lakini wengi ni wale wako hai. So wamekuja leo kufunza watu wa Mombasa County, ndio ecosystem ya SMS unaangalia, uweze kuangalia kama kuna pesa ambaye iko kwa account ambaye pengine amesahau ama mzazi wake amewacha, na wanafunzwa vile ya kupata hizo pesa. Dwaro mamalo mar pien mar punda e pinje ma ugwe na achiel kuom gigo ma keto ngima lego kamarach kata kama ng'awe kinde ni ma kwan mar gibende koro dok chien. Ma en kaluwore gi ripot mogol gi riwruok mar Brook East Africa moyango ni timbe mag pando pien punda kende tere pinje ma oko osemedore gi kwan atamalo nyaka ne higa ni chakre. Moyang gi jatend riwruogno Laktar Rafael Kinoti romo mano kelo kanyakla jokanyo kod jotelo sekta mar rito jamni mano bagi Naivasha kama lero ni nitiere kembe mag ndeke moseloro chenro matero mwandu mora mora mowuok kuom punda e pinje ma oko kaluwore gi ohala moko ma itimo e tok chik. Kaunti ma Kajiado kod Turkana emotelo kit ohand pien punda ka ohand ring punda itimo e kaunti ma Nairobi kod Kiambu. The Emirates and the Qatar Airways have banned any transportation of donkey skins or donkey skin product. Nobody in the world keeps donkeys for slaughter. Everybody keeps them for work. The people who smuggle donkey skins also smuggle wildlife. Allowing animals to move that actually are disguised as official documents but have been issued by quacks. And that is why this is where the Kenya Veterinary Board now comes in, because it will be very prudent that the documents of government are kept in safe custody. If you go to a very well-established butchery, you will notice the meat is inspected and all the marks are clear. But most of these meat, you'll find it traded in the informal settlements. That takes almost 60% of the population of Nairobi. And if the population of Nairobi is about 5 million, 3 million people are exposed. Jokanye sekta malimbe kaunti ma Kilifi ochako chenro matiyo gi dhowedhe manie kaunti no mar weyo jolimbe. Chenro makama geto jotim limbe makwan gi 140 mathoro limo kaunti no ka kwan ni wachore ni piny ka ipimo gi nyalo malwarano nigo. Negiloso Malindi kama negitime romo gi jokanye sekta malimbe kama negolo e paro makamano. Magi wacho ni biro yweyo jolimbe kama gigeto jotim limbe mowuok e pinje Ulaya gi pinje mamoko maoko. Gichano chenro mar loso wende kod tuke mag oganda jodhowadh nam chumbi magibiro yweyogo welogo. Tunataka kuwahusisha katika attraction mpya. Najua tumezoea sana tukikuja tunajitandaza chini ya mnazi kwenye mabeach, lakini tunataka pia mkija next time kando na mnazi, kando na kuwa chini ya mnazi, tunasherehekea muziki mzuri, high quality music, tunajibamba, immerse ourselves in the culture that is here. We get to enjoy, interact, get to know a bit more about what this beautiful county of ours has to offer. We want to bring you something new, something exciting, something interesting, something captivating, something that connects you with the heart and soul. This festival will bring people together, join hands, and we're inviting people to have a unique experience in every region in Kilifi County. We want to create momentum. We want to create awareness for Kilifi's tourism. Kilifi has the richest tourism attractions. Whether you're talking about the beaches, you're talking about history, you're talking about culture, it's all here. The blue economy, it's all here in Kilifi. Agribusiness, we have it all. But have we sold it well? The truth is, no.
And therefore, this is the beginning of the new era that is going to transform Kilifi. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ket chenro mar jugo sachi kata omenda ma iyudo e ohandi ka iketogi e account mari mar kungo. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Timba goko mar Shujaa gi sani tugo kod tim mar Uruguay kendo gilaro namba 9 e kwan timbe duto mane odonjo e tuke mag Olympics. Main bang tim mar Shujaa wito tuge duto e grup mar gi kamoting'o Argentina, Australia kaachiel kod Samoa. Being called. Scanlon just here. Once again, no advantage. Quick tap and go. And the easy